riwruok lakteche mong'ere kaka Kenya Union of Clinical Officers obago twak mar yango chung' margi kotenore kod ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho ka. Ramogi wadwani mondo watudre kod jafwambo marwa achiel kachiel mano Millicent Adhiambo mondo miwa mathoth kawuok kuom apisas mag thieth go manyaka gie sani gin yawa ma koro nie twak ka giyango chung' margi e weche motenore kod ng'anyo mar lakteche madhi nyime e pacho ka gie kinde ni. Wadwani mondo watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mondo miwa neni to ler mane mawuok e twak makamano gin ang'o ma giwacho. Diponi chung' margi pod en mana mano koso nitiere weche ma koro gidipo ka gi mbeke tol kotenore kod ng'anyo madhi nyime pacho ka. Millicent, koponi winja to koro thuolo en mari yangro ni to twak mar apisa mochung' ne kuonde mag thieth miluongo ni clinical officers wacho nang'o kotenore gi ng'anyo mar lakteche ma koro nyaka gie sani osebedo ka kelo twak kaachiel kod ng'ur kowuok e konde mopogore opogore kuom oganda jo Kenya. Millicent. Erokamano ahinya achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi kuma bende wan kod Jochiw thieth ma bende ong'ere gi dho liech ni clinical officers mowuok e counties mag Nyanza kod Western mochopo kaendi mar twak mondo mi giyang chung' margi kotenore kod wach ng'anyo mar lakteche ma bende osebedo kadhi nyime kaendi ma osechopo kama jotelo kata governors moko mag counties osegolo milome ni lakteche ma bende osebedo ka dhi e ng'anyo ok bi mi osachgi. Wadwa winjane ni to gin kaka apisas mag thieth kata clinical officers giwacho ng'eyo wach ni to chung' margi gin magi achiel kachiel katergi irgi mondo mi gimiwa pachgi kod gino momiyo gichopo e dala mar Kisumu kaka wuono mar golo twak e wi ng'anyo mar lakteche machiegni. Abro chako kodi mana machiegni mondo mi iler ni to ka kuchopo kaendi un jogo kaka apisas mag thieth kata doliech gero ni dendo ni clinical officers uwuok e gwenge mag Western kachiel kod Nyanza kendo chopo mar riwo pachu kanyakla unene kaka kunyalo siro ng'anyo mar lakteche mondo mi dwach gi ochopi kaka owinjore. Nyalo lero kaka clinical officers chung' maru en mane kochno kod ng'anyo makamae. Erokamano, an iluonga ni Osino Duor, an jalup jagoro mar riwruok mar clinical officers e Kenya kae. Wabiro kae ka wating'o jotelo moya e counties madhi 10 moriwore gi Imbo kod kod Nyanza kae. Koro wan counties 10 ka wabiro ka mondo wajiw ng'anyo monochakore tarik 1 ma koro kawuono en odiechieng' mar 11. To ng'anyo no koro jomobiro kae gin clinical officers man Kisumu kod alwora mare. To nitiere statement ma watemo kelo, ma watemo wacho. Wawacho ni county governments kolure gi governors, motel gi governors mantiere e counties ma Kenya te, awacho ni Kenya te, otamore mondo bede mesa mondo gi twag kodwa. Kalure gi twak nyaka nochak mgomo twak wasebedo kwa yudo mana gi sirikal maduong'. Lakini sirikal mar county governments otamore twak kodwa. To kapok adhi mbele bende dawacho ni midhiero moro nyicho mako wanyoro achiel kuomwa mosebedo ka tayo tije ma Mombasa kaka jagoro jakeno ma wan gi kuyo kamineno waka. Kineno wabiro kae wan clinical officers wan ka wan gi kuyo to mopogre gi kuyo no to wacho ni nyaka to wadhi mana mbele gi mgomo wa. Koro wan gimomiyo wagomo wasewero gini makoro kawuono en odiechieng' mar 11 wawera gimomiyo wagomo. Mokwongo wagomo nikech nitie gimiluongo ni CBA. CBA en winjruok itimo kind county government kod sirikal kod union. Koro wan riwruok marwa gi county governments kod sirikal maduong' doho maduong' ma pacho kae. Higa mar 2021 nochiwo ruling ni onego beni wadoge e winjruok gi sirikal mar counties kod sirikal maduong' mondo wabed gi winjruok miluongo ni CBA. To nedo nowacho ni gino onego beni kawo ndalo 90. Ndalo 90 nosekadho higni mokadho ka. To chik wacho ni kaponi ndalogo osekadho to inyalo luongnu ng'at moro mathegou ma owuok mok en ng'ama wuok e union kendo ok en ng'ama wuok e sirikal mar county ok owuok e sirikal maduong'. To ka ng'ani ogolo report ni winjruok otemo thego umo tamore to koro iwewa e lwet ng'anyo
Emomiyo wacho ni ng'anyo mano chakore tarik 1. Kata mana gavana ma Siaya ong'eyo, emomiyo gavana wacho ni osupportwa. Kendo en emosewacho ni strike mwadhigo mbele ni, wadhigo mbele. Koro wan wakwayo gavana ma Siaya ni konywa. Kakisewacho ni strike marwa ni en in okil maduong' e pacho kae ma bende ong'ere. Kisewacho ni ng'anyo mwadhigo mbele ni en ng'anyo ma obedo protected, ma ng'anyo ma oluwo ratiro, to in gi tekoni inyalo kawo gavana ma Kisumu, inyalo kawo gavana ma Kisii gi gavana stetete mantie Western nyaka governors ming'eyo, to iluongowa to watieko weche mag CBA gi. Mar ariyo, nitiere joma nondik gi UHC ndalo mane corona wuok cha. Jogi gin joma onego bed ni imiyo gi orak magiko, orak moko jolo. Orak moko jolo. Imiyo gi orak manyalo konyo ngimagi nikech gin joma konyo ji kendo ing'eyo tich ma clinical officers timo. Ei Kenya kae, ata malo 95 mag jotuo e Kenya kae ineno gi clinical officers. To UHC ni boko oting'o clinical officers kende, oting'o nyaka nurses, oting'o nyaka doctors, nyaka jomoko. Koro wan wakwayo ni jogi bende omigi orak minena wachono. Mogik, agolo siem ne jatelo mongirore e tend migawo mar thieth, Dr. Patrick Amoth, ni wach mowacho ni wan kaka clinical officers ong'ewa mane Kenya ka, en wach ma lisha ahinya ma kendo kodhi mbele gi wacho gino, to gino nyalo kata mana mae tich. Nikech en ok ber ka jatelo mantiere kiwango mar Amoth riambo ne jopiny, to en ng'at monego bed ni chiwo paro ne ker ma pacho kae William Ruto. Koro wanyise ni en kokodwar konyowa e ng'anyo mwadhigo mbele ni, to beda kando, one kaka watimo gigewa, nikech gikone to wabro yudo gima wadwaro, to ng'anyo ni pod bro dhi mbele nyaka chieng' gik moko 10 mwasebedo kwa wero ka okete mesa mwawinjore ma wan mabro luongo, to counties ma wacho ni ji pod onge ng'anyogo. Mago wadwa nyiso members wa, wadwa nyiso jopiny ni clinical officers e Kenya ka ni e ng'anyo to ok dhi e thieth. Koro an ka gi jakom mar branch ma Kisumu, migosi Vincent Owa, mondo wach achiel ariyo moko. Koro kaka Vincent Owa, gavana Nyong'o kawuono nogolo milome ma wacho ni lakteche ma bende osebedo ka dhi nyime kod ng'anyo mano chakore pacho ka mar lakteche msach gi ok bi meg. Inyalo wacho ang'o e wachgi, to uchung' kanye koting'o kod wach ma kamaen? Erokamano ahinya. Wach gavana no ne wawinjo, to wach ma wacho en ni msara en gima biro dwe ka dwe, to weche ma wafach negi gin weche ma wadwa notim gi gin weche mabiro siko nyaka chieng'. Omiyo msara kata ka ok ochul to msara nyalo bet, lakini wabro dhi mbele gi fight gi lweny ma wakedo ni, nikech lweny ma wakedo ni ok wakedo ne wan wawegi, to wakedo ne nyithindwa, wakedo ne jotuo bende, to wakedo ne jo Kenya mzima. To wach ma wacho kaka jatelo mar Kisumu County en ni osiptende wa ma Kisumu County kochakore sani nyaka nche wachak strike ok ti, kendo anyiso jopiny ni kik uchandru ni udhi e public hospitals, nikech doctors onge public hospitals, clinical officers onge public hospitals, to mage joma neno jotuo. Omiyo wa advice ni nitiere mission hospitals, nitiere private hospitals, unyalo dhi to uyudo thieth. To wach malit en ni gik matimore gi te gin gik ma sirikal ema okelo. As a union wan waikore, kendo waikore mar romo mondo watiek weche gi. Wasetimo karwa, okang' mwanyalo chope wasetimo. To sirikal ema odagi timo gimonego bed ni gitimo kotelne gi Council of Governors. Kaka Kisumu mokwongo nitiere jowa manyicho timo promotion to ok otimnegi promotion. To mago gik ma ne wasewacho ni wan kata mana ka ng'ato achiel kende moko yudo promotion to ok wabiro dhi mane ng'anyo. Omiyo as a leader mar Kisumu awacho ni ng'anyo pod dhi mbele, kendo ng'anyo biro dhi mbele nyaka chieng' ma General Secretary, kendo jatelo maduong' motelo ne kuko e Kenya mzima, luong ng'anyo. Omiyo jatich ka jatich moro amora ma clinical officer nyaka beda dala kaka wawacho. Erokamano. Mana kamano, mage moko kuom weche mowuok kuom clinical officers kata officers mag thieth ma bende winjo ka giwacho ka ginyonore ni gin pod gibodhi nyime kod ng'anyo, ma bende giwacho kanyo ni ng'anyo no biro dhi nyime nyaka chieng'. Winj dwachgi kokalo kuom jatelo mo bende owinjore ong'i wechegi kaka sirikal kaachiel kod ng'anyo. Koro wach ni seche ma lakteche dhi nyime kod ng'anyo, wawe ni to konyruok biro wuok kanye. Aduoko ni studio mondo idhi nyime kod weche manyien.
Ramogi wach ma bende dhi nyime kaunti ma Kisumu kiwinjo kanyo kendo kaka ineno achiel kachiel yawa ma iluongo ni clinical officers kata apisa mochung' ne ute mag thieth e gwenge mopogore opogore pacho ka bende koro medo singo ni ng'anyo margi dhi nyime kendo gibiro mana chungo ng'anyono kopo ni winjruok makare obet. Erokamano Millicent kuom miyowa lipot mane mbai nyapod wageno ni ibiro medo luwo mamoko ma bende biro wuok e twak margi ang' ni kele weche mamoko manyien mabiro sa achiel gi sa 3 mar otieno. Nyako Ramogi kowuok kanyo to wadhi